OIMORE nyakora mugajuangen no dia machama bende waro mechendo ni maro OIMORE ka en sadek marotie. Lydia amora inya ni wachako kendo juma machielo manyien waningene jumbo chakore odiochieng' mar Jumapil ka wan gi nyikwa Ramogi e weche manyien mag OIMORE. Ka bende odiochieng' makawuono odhiambo makawuono Bati Ratil ni e kaunti ma Homa Bay orwake nyawadwa Victor Utino maka juma kata VOJ ka oganda ma Homa Bay temo keto ayanga gik mage digier mondo gine ka piny owacho margi manyien mabiro donje telo tarik 9 dwe mar 8 timonegi ka achiel koda bende jotelo ma geno kata tero lemo mar donje telo nyiso jopiny gima giiko mar timone jopiny. En tuo ka bende dhi mbele nyakora mugajuang nyaka sege ka bende ang'wa mi mana weche machuo kuom kinde machuo kende eka bang'e ang'wa duogi mondo wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay kapo e bang'e mago mag siasa Bati. Jo siasa kawuono luorore gwenge mopogore opogore Lydia kineno jalup jatend piny entie gwenge ma Kiambu. Raila Amolo Odinga bende pod onyonore e bomani maduong' ma Nairobi. Duto gin gi dwaro mar chopo e chuny jopiny mondo biomi gi ombulu tarik 9 dwe mar 8. Waikoni mago to gima thoth nyakora mugajuang to mokwongo magi thuond weche. Mimi na Mama Martha Karua tukishika hatamu ya utawala ndani ya siku 100 gharama ya maisha itarudi chini. Campaign magazimio la umoja One Kenya Alliance kawuono nyonre county ma Nairobi ka Kenya Kwanza olimo county ma Kiambu. One major obstacle and which will bring a lot of anxiety in the CBA negotiations in this country is the constitutional commission called the Salaries and Remuneration Commission. Riwruok jopuonj mar Kupeto se oduol machano sara mag jotij piny owacho kuom rem chopo kare winjruok e wi chudo mag jopuonj. Jokuoge oturo ma ochodonje kanisa jokopere ma Old Rock kendo kwalo mwandu mathoth. Machiegni nyakora mugajuang e chendo ni maro OIMORE waikoni weche mathoth kore koda mago mag siasa ode mandalo 22 kende to piny Kenya dhi yiero maduong' ma dwe mar 8. Bende pani wabro ng'ado nyaka Homa Bay kocha kama Victor Utino Juma pod dhi nyime gi ratil. Bethuolo matudi kod walayo marot machuok ari adek auchiel nono nyiswa pachi kaluwore gi weche moikoni Utino makawuono ka bende wantiere mbui kanyo Ramogi TV kama bende nyalo weche gi achiel kachiel nyakwa Ramogi yudo bende YouTube mar Ramogi TV mondo wadhi kodi kanyakla chakruok nyaka giko nyinga en George Bati. Machiegni nyinga Lydia okay kajaloko marwa en Winnie Adoyo wachawa kod mago mag siasa. Kawadhi siasa nyakora Ramogi ni kwetha mar Kenya Kwanza kawuono otero campaign mar kata kisera mar ombulu county ma Kiambu e gwenge mag Juja Gachororo kod Thika bende. Kanyo mane gi chaya hinya but migawo mar arita kwe ko ten tudruok mana manyasani motelne kod jomusheru magiwacho ni tiyo kod obila kanyakla gi chife e riembo ledhi mag siasa na riwruok mar azimio la umoja One Kenya Alliance kaka Wolf Nyambaga leronwa. Ekwetno mar Kenya Kwanza owuok oko masoko jatend migawo mar arita kwe Laktar Fred Matiang'i kod nyawadgi mar tudruok manyasa ni jomusheru kage wacho ni tiyo kod obila kachiel kod chife e yor siasa. Kenya Kwanza government is going to have a professional police service that will not be doing politics, that will be providing security for the people of Kenya. Tunabadilisha terms of service na mishahara ya polisi wetu wa taifa letu la Kenya. Hawa ndugu zetu polisi wa askari wa polisi na machief, sababu tunajua wizara ya interior ambayo iko chini ya Matiang'i na watatumiwa siku ya kupiga kura kuhonga wananchi kuwapea pesa wapigie azimio. Na hawa machifu tungetaka kuambia nyinyi, tunajua mnatumiwa vibaya na poleni sana. Hakuna mtu ataumiza nyinyi, hakuna mtu atachukulia nyinyi hatua kwa sababu mnatumiwa vibaya na nyinyi ni watu ya uniform, mtulie. Ruto maneo chope gwenge Gachochoro, Gatundu Mamilambo, Mangu kod Thika kama ne osinge bero chumi masani ni kod pek. Bei ya unga kabla ya handshake ilikuwa shilingi 90. Bei ya unga saa hizi imefika 200 ikienda mbele. Hata wananchi wa hapa Juja, jamaa moja hapa ameniambia bei ya unga karibu imepita bei ya sufuria. Bei ya fertilizer before Christmas itoke 6,000 irudi 2,500 kwenda chini.
Pia tunaangalia maneno ya pesticides ile tunatumia kwa ukulima wa kahawa na other cash crops, turudishe bei chini ndio wakulima wapate faida ya juu. Kweth Kenya kwanza ni ogolo singo mar tije ni rowere toka otend piny Kenya. Tumeweka Marshall Plan, mpango ambayo tutachukua housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, leather, textile, tuweke bilioni 200 kuzalisha nafasi ya ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Ruto ochayo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kowacho ni jolo manage piny owacho kendo wacho ni en kod gadieri ni onge mise motegno. Wale wengine watakuja hapa wawaambie vijana TV, vijana Tialala, vijana Ria, alafu anaenda wewe unapiga kura, mambo inazama. Mimi nataka kutahadharisha mtu anaitwa Mosheru, ni kijana rafiki yetu, ati ameweka advertisement kitu inaitwa ajira government platform, ati anaomba watu wanaitwa citizen photographers for every polling station. Kwani serikali iko kwa debe? Jurito ma Kenya kwanza ni anonigi biro yombe yiero maduong' tarik 9 dwe mar 8 higani endi ka ogai mar UDA William Ruto osingo bero sekta mar obila ma owacho ni piny owacho tiyo marach yor siasa. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Makongeni, Kiambu County. Kwa were gi mago Makongeni abendo lonwa kanyo gi Walter Nyambaga nyakora mga joma ng'e mago motuche kweth mar Kenya kwanza kada kweth mar Azimio la Umoja kama ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga gi jalupne Martha Karua koro to otweyo boma akato tero campaigns magie county no ma Nairobi. Raila no bago campaign la ng'ata Kibra kachiel gi Ruaraka kama oting'o nyaka Mathare kama bende kinde ekinda kuonde moko bende gitiere tero machal kod mago. Raila koro ne ndine geno mar tieko rebo ma bure Nairobi kawuono ni endi kaka jafumbo marwa Eric Owenga miwaler. Bang' ndalo ariyo kosetombulu e kaunti ma Nairobi, Odinga notemo ywayo motegno jopiny mondo obi one ni Azimio oyudo kombe mang'eny kokalo e yiero mabiro. Sasa nataka mkichagua mimi na mama juu mpaka niwe na wanajeshi wangu. Sawa, sio? Sivyo? Nataka yote iwe ni Azimio, Tutaenda chini huko MCA, sema ni Azimio MCA. Mpatie generals wake, akienda bila wabunge hataweza kupitisha mswada. Akienda bila governor hataweza kutoa amri ya babakea itekelezwe mara moja. Mimi nawaomba, ni rahisi kuwapatia ahadi za mdomo, lakini ahadi za kutimizwa sio za mwingine, ni za baba Raila Amolo Odinga. Odinga nosingo bero chenro mag dongruok e Nairobi manano ni jodak oyudo fungruok mar ngima. Kae Odinga nowacho ni sirikal mar loch gwenge biro yudo jip mokalo mar chopo moko kuom singo mage. Tutaleta mabadiliko mengi zaidi. Sasa hapa nimeona barabara ni mbaya, nimeona maji iko na shida saa nyingine, huduma ya kawaida, hata uchukuzi wa takataka. Tutazidisha pesa ambayo inatoka juu na kuja hapo chini, kutoka 15% hadi 35%. Sawa, nitamrushia gavana ukichagia gadi haya. Odinga gilange kumotingo gai mar Wiper Kalonzo Musyoka e kind jotelo mamoko ne okono jodak ma Nairobi ni giwuoth machiegni kod kweth mar Azimio maneno ni Odinga gi Karua ochogo piny owacho mabiro. Tarehe 9 mwezi wa 8 ni wangapi wanasema watampigia Raila na Martha Karua? Haya, ninasema ati tarehe 9 mwezi ujao ni siku muhimu sana. Hii kura mnaenda kupiga inaenda kufananisha na ile ambayo ilipigwa 1963 na 2002. 63 ilileta uhuru. Namuomba tuchague Raila Amolo Odinga awe rais wa 5, mzee mwenye utulivu, mzee mwenye utu, baba wa mipango ya maendeleo na baba wa kusawasisha Wakenya wote. Sichogo bende Odinga nokiro lwete ni chenro mag ogai mar UDA William Ruto ma owacho ni kinde duto osebedo ka chiwo singo mapok ne ochopo chakre higa mag 2013 nyaka sani.
Vijana wakimaliza elimu yao wanapata kazi wa maana ya kuinua hali yao mzuri. Wanapata mshahara mzuri ya kuinua hali yao na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Ngapi mmekataa wheelbarrow? Nione mkono hapa. Mwambie Bwana Ruto ya kwamba hiyo wheelbarrow apeleke Sugoi. Apeleke wapi? Na tarehe 9 mwezi wa 8 tushikilie mkono wa baba na tuseme ni baba, kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Modo mandala pare kod kende jo Kenya dhi yiero koro kweth ariyo madongo mamanyo telo dwe manyien dhi nyime kod sero oganda kod ndalo ariyo mokalo ogai mar Azimio la Umoja gi jalupne Mikai Martha Karua osebedo ka manyo ombulu e kaunti ma Nairobi. Odinga okon jo piny ahinya jodak ma Nairobi mondo chung kode motegno e yiero madwe manyien. Eric Owenga, Ramogi TV, Embakasi Central, Nairobi County. Owenga osebedo ka luwo weche mag kisera mag ombulu mar Raila Odinga kanyakla kod Martha Karua kawuono kuom ndalo ariyo chakre nyoro gi kawuono go tache bomani ma Nairobi. To be ok mana boma Nairobi kende osewuothe county ka county ka bende holo weno weche gachiel omedo duoko erokamano ne luongo ni sirinyo mar tich moseketo kata kamano kod monga jwango kwan mana gi farese ariyo kende bati. E kinde ma ng'wech mar siasa mar manyo tend piny otwere kind Raila Odinga gi William Ruto, nitiere jolar kom tend piny Kenya mamoko mabende dhi nyime gi timo ma oting'o kata riwruoge mag kuonde ratiro mag oganda e pacho ka osiro chung mar duol ma ochung ne yiero IBC eneno ni duond buche ochopo dwach chik kokalo e listi mar joma gichano gwelo. Jafo mar Judith Omondi ni kod ler mar wach machal kod mano. Riwruoge makedo ni ratiro mag oganda e pacho kae okoni moko kuom duond buche e pacho ka osebedo ka sayo tich mar duol mochung ne yiero ka chutho to kata gin timo tich malero tamogi ma kuma oting'o chiwo listi makare mag joma gichano gwelo e kombe mopogore opogore. Political parties cannot assume a moral ground to criticize IBC when they cannot be committed to following basic provisions of the law. There is no ambiguity in the law as regards the development of the party lists. The criteria must be very clear. The constitution is very clear in terms of the definition of who is a youth. So if you get someone who is 35 years old being on that party list to represent the youth, so it means basically after the elections, that person will no longer be a youth. Bende gikwayo duol mochung ne yiero mondo keta yanga listi mag jogo ombulu mondo jo Kenya obed kod adiera. Nataka tume ya uchaguzi iweke hadharani ripoti ya KPMG ambayo imeweza kupika msasa. Gidwaro mondo piny owacho ochiw kum ne jotich mag IBC ma itudo kod keth mar wilo kuonde ma jo Kenya goyo ombulu ataro mar chik. Tutaenda kwa uchaguzi kama kesi hii wananchi hawajui wale ambao walifanya maovu haya kama wameweza kupewa adhabu imefikia wapi, bado wana mizizi kule IBC ama hawana, na ni mambo gani tu wananchi wataweza kutoridhishwa nayo ikiwa hii kesi hatuwezi pata ukweli ambao imefikia wapi. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakona mga juang dolo makopere kwa jo siasa mathurka mondo bed mabor gi akweda mag dhoudi ahinya to sema bende koro piny Kenya chimo yiero maduong' madwe maraboro. Jodolo komano loso Eldoret to kwero jo siasa mondo we thoro tiyo kod rawere ahinya to mago ma onge kod tije e nyayo tulo e rombe mag siasa. Lep nyalo gero kata nyalo muko. Jodolo makopero kwa jo siasa mondo bed motangi gigo mawuok e dhogi ahinya te kinde ni makoro liet ma siasa medo jimbore e pachuka. Is by far the greatest threat to peace in our country. Already we have many candidates making veiled reference to tribal balkanization. We must end the culture of tribal animosity and violence that comes with every election cycle.
Every life is precious before God. E kinde mag siasa, josiasa thoro tiyo kod rawere ahinya to mago ma onge kod tije. Inyalo tule rombe mag siasa, wach ma jodolo go kwero mokalo, seche ma bende ripode moko lie kon josiasa moko chako choko rawere kendo tiyo kod gi marach rakore gi jogo ma gilaro go kome pogore e pacho ka. For condemn any leader who incites young people to use intimidation or violence. To this end, any politician forming militia groups in the name of electioneering or protecting self-interest is an enemy of our country and our youth. Eseche gogogo, jodolo go kwa rawere mondo bed motang kendo kikiyeti kod gi marach gi josiasa e kindegi mag yiero. You must not be used as an object to cause evil or propagating tribal hatred. People will come to bribe you either with money or unethical ideas so that you vote emotionally and irrationally without putting your country first. Oganda jo Kenya bendo kwa mondo nene gi goyo mbule yor kwe kendo neno ni kata bang' yiero gidong' mane tuch achiel kaka joka ng'ato. Batini wacho kanyo ni okwan mana gi farese ariyo kende wathoro winjo Kenya Kwanza gi Azimio kata kamano jolar Compton piny Kenya gin ji ang'wen. Kaka koro jalar Compton piny Kenya gi otiko mar Agano Party David Mwaure okwedo lipod mar nonro ma igolo manyiso ni kata manyiso mbii mar jochung' moko mag siasa. Ramogi Mwaure wacho ni lipodego ochung' nyakonchiel kendo ok nyisa adier kata matin. Kaolose kanisa mar CFF e boma ma Kiambu, Mwaure wacho ni en wuon en kod geno ni mbii mare kendo en gadieri ni duol mar IBC biro yange kaka jalo moyudo ombulu mathoth e yiero ma tarik 9 dwe mar aboro. Don't believe these pollsters. They are sponsored. They can't even give me my 1 point. They are discriminatory. Even in school, even if you got 1%, it was written 1%. Why are they not showing even if I have 1%? I know I am ahead. They will be surprised on 10th and 11th when things are announced. Because Wakenya wanasema we need a new broom. I want to urge IBC also to be strong. You be strong, don't agree to be swayed. Some of the people who are accusing you or who are using you like a tennis ball, they have been there in 2017, they were there in 2013, they were players in the same camp, and we know what happened. Be focused. Wuon ratilo go tache county ma Homa Bay kaka ne vioji osenyisowa gin kanyo gi wards 40 kachel gi kuonde chung'un bura kata constituency aboro. Oganda ma jo Homa Bay duto ma jogo ombulu ingo 550 kendo gin kod kwan mar dhano moingo 1.13 nyiso ni nitie dwaro mopogore Homa Bay ma momiyo koro nyaka koro waketa ne Homa Bay ni rameny mar ng'iyo ni to diponi peko yiengore kod jopiny koso kor jomalaro telo. Kudong' mana ndalo 22 to jo Kenya dhi e debe. Jolar kom gavana ma Homa Bay medo keto singo ma gibiro chopo poni giyudo loch. Ginang'o ma jolar kom gavana ma kaunti no ma Homa Bay lieko timo to bende gidhi chopo kare singo machal kod mago. Homa Bay County namba 43 gi kwan mar ji ma ok tin ne 1,131,950 kaluwore kod duol mang'iyo kwan oganda e duoko margi mag 2019 kod lach mar lowo maromo kilomita 3,154.7 koriw. Homa Bay County ni kod nyadhi mar bedo gi mwandu mopogore koting'o nam maduong' mar Lolwe, kuonde rito le mag bungu manyalo ywayo jolimbe, aore, gode to kod chula buora. Homa Bay County bende ne kod lowo mamiyo ma kotigodo makare to nyalo jiwo yuto mar jopiny kendo miyo oganda chiemo moromo. Kuom higni 10 mokalo, Homa Bay County osebedo e bwo telo mar gavana Cyprian Awiti ma koro dong' mana gi kinde machuok to thuolo mare mar bedo apisi rumo. Gi kwan mag jogo ombulu maromo 551 gi 71 mawuok e wards 40 e kuonde chung' ute bura duto aboro moting'o karachuonyo mani kod jogo ombulu 94,181, Kasipul gi jogo ombulu 67,513, Kabondo Kasipul 59,910, Rangwe gi jogo ombulu 58,886,
Homa Bay Town gi jogo ombulu 58,335, Suba North gi ji 60,674, Suba South gi jogo ombulu 54,838 kod Ndhiwa mani kod kwan mamalo mag jogo ombulu magin 96,734. Ji adek osewuok oko ka gidwaro kom mani kod oteku maduong'ie moloyo e kaunti ma Homa Bay. Kom Gavana. Jochungi gin Gladys Wanga mar ODM, Dr. Evans Kidero mochung' maonge duond bura mora mora kod Mark Rabudi ma ochung' kod UDA ka piem mapek nenore e kind Gladys Wanga kod Evans Kidero. Bang'i yeni adier nitiere me kaunti ma Homa Bay. Jochung' ariyogo yango moko kuom chenro magin go ne jopiny. An gima duong' maneno kanyalo timo en kaka wanyalo ng'iyo ni nueng'o mane wanyalo nwang'o koa e lo marwa mondo wagergo industries. Gimokwongo ma wadwa ni wadilgo en wach mar management mar county wa kaka luwore gi kaka pesa en mondo wadin bugni te mag mibadhi nikech ing'e ni wan gi pesa moromo lakini kok idil gi mibadhi jothurwa wacho ni mae polo to ang'o bedo polo nade kok wadil gi mibadhi kata wa promise manang'o to ok wanyal bedo ok wanyal timo gigo. Mondo jo Homa Bay oyud thieth makare, jachung' kod otiko mar ODM Gladys Wanga lero ni obiro keto tekre eno ni yath obedo moromo e osiptende ma Homa Bay kaachiel kod gero kuonde thieth manyien bende. Weche mag thieth nyaka walosi kwa chako go osiptandwa mar referral hospital Homa Bay kae nyaka waket referral hospital ma en level 5 to en osiptal mar referral mar adieri tiende ni kidhi kanyo tinyalo yudo thieth te madwarore e osiptal kanyo. Machielo en weche mag remo e osiptal. Sani wan gi blood bank lakini remo onge. Osiptende wa mag sub county obed level 4 tiende ni kidhi nya yudo MRI, inya yudo CT scan, X-ray, inya yudo laboratory matiyo to yedhe te bi yudo kanti osiptal. Ka ng'ato tuo e chula mfangano kata remba kata ringiti onge ambulance manyalo kele mbita kanti emergency nyaka wang'i weche mag ambulance mag speedboat ambulance. Kidero to luwo ni kopogore gi yedhe en gi chenro mar kelo masinde mag thieth mondo mi okony jo Homa Bay kik bed ni lawo thieth e counties malibamba. Osiptandwa ma Homa Bay ok ber. Nyaka wagere mondo bede kiwango mag osiptende manyien masani mantiere gi departments te, mantiere gi medical, kaminyalo ng'iye adundo, kaminyalo ng'iye korji, kamithiedhe nyithindo, kamithiedhe tuoche mag mine kata kuonde ma mine nyalo konyore. Abiro hakikisha ni kuom sub counties waboro wagero sub-county hospitals. Osiptende nyaka bed gi yedhe nikech sani gionge yedhe. Kato dakteche mana kaka wacho ka. Dakteche nyaka chul, joma tiyo hospital nyaka chul, ok ni kiny ka kiny ji ogomo. Kaluwore ni yuto mar kaunti ma Homa Bay bende oyiengore kuom omenda mag osuru ma ichoko kowuok kuom johala. Ng'at madhi bedo gavana nyaka koro keto kenge mong'ith mar bero lwasi mar ohala ne jopiny. Gladys Wanga osingo chugo agulu ne joriemb apiko kod jowaswekra mondo mi omigi yot. Economic empowerment mar minewa, economic empowerment mar yudhewa. Kapod waloso kembe ma wadwa nondike jowagi, boda sector nyaka wa empower. Nyaka waneni sani gikawo loans moko kuonde go to mani malo kabisa interest. Koro nyaka waket fund. Wadwa keto fund mar $1,500,000 ward ka ward. Mondo jo boda obed go gi konyruok. Odhi bedo a total of 200 million in the county. Evans Kidero wacho ni gima nego chuny johala gin yore maricho mag choko osuru. Ing'eni Homa Bay en manual, pod gitiyo gi manual systems kaka ne chon. Nyaka waket technology mar computer ma gik moko itimo e computer, pesa ichoko gi e computer, pesa itiyogo gi e computer. Mano gima okwongo nikech ka ok iketo systems maber to ji pod biro malore amala. Konwang' ka ng'ato okwalo pesa county, ka ng'ato okawo pesa county, onge thuolo monya yie nego bedo kanyo kata na odiechieng' achiel bang' mano. Nyaka watiek mibadhi, jomibadhi te nyaka wuog e county. Gweng' mani kod chiemo moromo en gweng' momeo, to nikech oganda mathoth ma Homa Bay ngimagi kod yuto gi oyiengore pur, kendo pur en achiel kuom tije mag piny owacho mag gwenge. Jolar kom gavana lero chenro magin go. Nyaka wabed gi kigoto maize meal, nyaka watieki animal feed, nyaka watieki mano weche mag pur, nyaka walosi kendo nyaka warie. Wabro miyo jopur kodhi, wabro miyo gi fertilizer,
nengo modok piny kendo nengo moyweyo mondo wakacha maber makik wabed gi kech kata nikech kayowa. To chenro mage magin go ne oganda ma jo Homa Bay e weche mag pi gi somo. Sama wantie 21st century ok onego bed ni miyo chi osaparo kiny kodhi manyo pi. Owuotho kata kilomita 5 kata kilomita 6 kodhi manyo pi. To bende e taunde wagi e bombe ok nyal bedo ni ji bedo e utegi maonge pi. Pi to gineno gi wang'gi lakini gionge pi kuom dweche 3, kuom dweche 4, kuom dweche 5, kuom dweche 6. Wadwaro ni mondo walos wach mar pi mondo wane ni onge miyo mawuotho moingo kilomita 1 kadhi manyo pi. Nyaka wabed gi gik miluongo ni ECD centers. ECD center nigi classrooms, ECD center nigi kama nyathi nyalo choma nyathi nyalo dhi child friendly toilet, kama nyathi nyalo ninde samoro ka dipo ni koro ol. To ng'eyo ni pi en ngima. To ni en gima otamogi ni bill mar go pi, mar stima mar go pi, ma en $1,000,000 kende. To otamogi chulo to county to nwang'o chiegni $900,000 dwe ka dwe. Wabro gero ECD classrooms 900 mwakete desks. Jopuonj mapuonje ECD osebedo katiyo mana contract. Wabro keto mondo ndiki permanent and pensionable mana kaka jotich moko matiyo ne county government. To nikech siasa en kwano, ka gima duong' ming'iyo en kaka jachung' nyalo lombo kwan mathoth mag jogo ombulu. Jalony weche mag siasa Dan Kano Jwang' wacho ni siasa mag gwenge kod dhoudi kanyakla gi tich mar ng'ato e moko kuom gik madhi yango jaloch e kom mar gavana ma kaunti ma Homa Bay. Jakarachuonyo dhi bedo gi identity ariyo. An a jakarachuonyo to an ja ODM. Koro kigolo ODM to pod unya wuoyo ka jakarachuonyo. Koro jokarachuonyo gineno ka giwacho ni wan ka jokarachuonyo wan wanene kama. Wan ka josuba wanene kama. Especially ka ji oseyie ni wan to koro karero ng'enywa wadhi miyo jakom Raila Odinga. To koro modong' ka en to wan ka jokanyamwa. Wan tang'o wayude sirkende ariyogi. Ojwang' bende yango kaka loch nyalo yudore. Kidero chalo ywech manyien. Ma weche mang'eny ma timore Homa Bay pok omiene ahinya. To wanga be wacho ni an ywech mong'e konde kaka iwacho ni. Asethathni gi minegi. Jogi te kelo gik ma unique. Ka ji ojok ni dwaro Homa Bay manyien. To samoro ginyalo neno ka kidero kelo Homa Bay manyien. Ka ji ojok ni yawa, nyawa ng'aya ni en part of our history. To kendo en part of history maber. Nikech nitie gik moko achiel ariyo mosetim. Kasto dhi oyudo running mate be mong'e siasa. Koro miyo aneno ka ji ariyogi nigi teko gi mbi. Kaka sani josiasa goyo kwano ka gilombo jopiny. E kaka jopiny bende nono singo magi ka giyango jachung' mani kod chenro mabeyo manyalo biro loko ngimagi. Kaduoko to biro yudore debe tarik 9 dwe mar 8. George Bati, Ramogi TV. Nyakora Ramogi Ratil Odiedo Homa Bay. Kabende en twak mabende dhi mbele nyakora Mungu nwanyisi ni wakaw mana thuolo machuok kende mar mi weche go manyien e kabang' yang nwa doga achiel kachiel wawinje twak no matine kabang' yang nwa lor chenro Bati. Kata kamano nyikwara Mungu sebedo kandiko kamano kuom in mikete kaneno kanyo kowacho kanyo ni apenji ang'o miyo dibet ma Homa Bay chalo mar josiasa mar siasa nyaka jogo pam lwetgi koso ma an makia wach mar debate ok wacho nyinge mane otimoro no. Ing'eyo ni inyalo bedo ni in gi pogruok gima ng'ato wacho. To kata bedo ni samoro in gi pogruok kuom chung' mari mar siasa. To kaka ng'ato wacho gima muli inyalo pamone. Mano chik achiel kuom inyalo wacho ni mano bende nyiso ni twak kendo ber kendo ji winjo gik ma iwacho go. Ong'wena Elias kantiere paunde gi Kadembe ndo wacho ni onego waduok gi Homa Bay County mondo gine kaka ratil medo bedo maliet kanyo ka bende VOJ wacho ni oselonyone mana koti kanyo nyiso liet. Ng'eni gine dho nam koro Homa Bay ne dho nam koro liet jabed mang'eny. Ageno ga ni nam ni gaga paka moro makelo ga ng'ich moro mar Victor nyachwakore nikech Homa Bay chao kapara kane gi liet ya maina. Ng'ato ndiko ka iluongo ni Evans Mako Kulo wacho ni igni 10 mane okalo donge ne ong'eyo ni gik miwacho go onge Homa Bay ka. VOJ okang'eyo ni nyaka ge sani diponi serwako koti kendo koso pod liet mar twak mar Ratil ochwakore
e boma ma Homa Bay ka ing'iyo kendo ratielo diedo Homa Bay otemo leng'ore kor jopiny kendo temo leng'ore kor joma dwa chung kata jochung mag joma dhi laro kom. Weche chalo nade Homa Bay gie sani kapok wadhi yweyo VOJ? Erokamano ya George Bati kod Lydia ochwakore kendo pogruok mar paro nena pia ka ji nigi chung mopogore opogore kono paro mopogore opogore. Ma momiyo pile ka pile wacho ni en ratil. Oganda joma Bay maromo 550 dhigo ombulu mar yiero gavana ma gidwaro, MCA ma gidwaro, kanyakla kod kombe duto te. Kata kamano en thuolo ma bende wapuonjore, nitie penjo moko mopenji ka makmana ni ok wanyal penjogo kata jopenjo ok nyal yudo thuolo mar penjogo nikech nitiere moko kuom jotelo moko ma onge ka. Koro waikore ka en madhi nyime kod twagni nikech ochwakore. Motelo kacha na penjo jochung ni to gin chenro mane ma gin go mar biro kedo kod wach mar mibadhi. Ne giduoko penjo kaka ne wapenjogi. Makwane wabiro kawo yo moro madundo Lydia kanyakla kod George Bati. Ka waduogo to wanami jopiny bende thuolo mar medo go mbaka nikech pod wantiere kod kinde. Donge jopiny? Wadhi nyime kosi wadhi nyime. Erokamano. Kete mana kanya koro mga jonga dugo kod twak no e county ma Homa Bay twak no maratil. Jopiny ma Homa Bay wacho ni gino dhia nyaka chuny otieno. Koro kaka gikwayo ne kaka en aparo ni VOJ biro tayo gi makare nyaka chope giko mar kidieny mar ariyo mar twak maratil. Wadugo bang dakika machok nyakoro mga jonga.